Ariande to nango. Ber. Justin obiro kowiro mo unu wala. Justin owacho ni Pesa. Justin owacho ni an mok ang na ywe gigi kase alive. Ele. Justin Aglo tu yawa. una glow. Nina glow. Anto glow no tak adhi wewe mathin kamano takia mening ne bat. Awewe kamano mondo kik abed bol ahinya. Justin ukwaje? Nina tedo. An maber. Ichalo kienyeji in kure? Ane bati kaya unadot. Omario. Wachani to. Yadh gowi en ang'o? Ichulo. Chulo. To mama chalo mang'ane nene. Ma in ng'ane. Anyango. Ng'ane ne. Omari chul gowi. Go pango anabed gi gopi nyako anan. Samoro luwinjiro ni penji maber. Justin penji maber ni yadh gowi en ang'o? Udo. Omari, luwinjiro ni tigo ni sirwari tiwuonde. Omari. Samoro no winjiro ni odhi gonyo ni sirwari tiwuonde. Adwa kono wadier an e field kae ja TikTok ja kanye ja Ohangla kopo ni winjo ng'ama wacho ni ati ni odhi nigi weche sirwari kone ne riambo nikech an ang'e maber ni chode dwa pesa an pok abet gi pesa omiyo kopo ni adonjo e chode mano gima iluongo nang'o cha kopo ni iyudo ja pesa modonjo ng'ama onge pesa to donjo e chode mano koro miluongo ni poverty, signs of poverty. Mano tiende ni in nokoket ni kumoro moro ni nibed gi pesa. In osilam ni dhier. Kon kech pok abet gi pesa. Okay. Yawa nyako ni yawa. Ma dong ng'ane ne. This lady mono hosta ni. This lady host. Justin America somanga ya. Mari madango. Igo thum. Go thum. Ok igo thum. Kari chalo gi ex na mor sa. Kari ni girlfriend adi? Omari. Kama kijitetea. No, unung'e ni pachu rach. Wan nyaka gi ex chief, wan gi ex girlfriend, wan gi ex customer. Koro ing'e ni ok awacho ni ex mane. Yani nyalo bedo ni en customer chon to wawere. Ex tiende niya ng'ama un go chon e gimoro. Kata ex chief tiende ni ne en ga chief chon. Ok ni ati ni ne en ga no date chief. Kisungu chapo. Omari ja chode. An chode ikalo korwa, ikalo chode kidhi. In fact, yare chode nyaka korwa is around 200. Yare mana bor gi chode. Omari gik miwacho kini kaka to bet kodi physical mi TikTok iwuo iling' makawendo lakini kaka in kendi otanda lieth. In iromo kode ground gik moko pogore donge. Omari yawa to ichalo mawendo mtoto mapok otemo vajo. Winjuru joma osesera ero ng'e. Omari naseri kanye. Omario. An. Adwa wacho gimoro e live ni kakia dhiang' achwanyi. Oyieni.
ane truth meta koponi en adiri machuoya wache jionge mondo ji wach ni umari be Ok en kare gine adieri. wache. Eneno gimoro kama chando chunya. To afani kawache to anyalo yudo kony matin. Please Wajane. speak it out. Nyocha gotie on Saturday. Ken en PA mar Tony Ndiema, Ken en manager. Ok ang'eyo. Anaitwa Midusa Ongude. Midusa ing'eye? Medusa Gunde is a manager. Yeah. Is one of the managers. He's one They of are the around the three. managers. The guy called me go Saturday with another new number. This live will be recorded. You just record. It's a true. En gima adier ok miriambo. Ogochona gi namba mawendo. Namba ni dho an ga godo. To apenje ni ng'a duonde no dwa chalo na gi ng'ato to ni Isaac ni Anthony. Apenje ni Tony mane. Ni Tony Medusa. Kone ni sawa. To ng'isa na gochne. Tang'ado tagochone gi Airtel nikech nogochona gi Airtel. Ni adwaro ni konya kamoro. Gidwa ting'o kia sound gidhiga kia kibila kia gidhi kure. To gilemo 2,000. Dong. Aone that 2,000. Go chunyo tieno ama kiny sande go kinyi oro na pesa no. Anyise ni Tony. Pesa mine nadwa oro ni this 2,000. Kawuono en weekend to kiny sande nitiere jotich moko menjo be nagone gi fuel gidhi goyo pi moko lew to kik ilew gi pesa no. Ni pesa no gotieno kwatega tega tich ni kato ni pok odhi. Sama igolo pes jotich to wagolo wamiyi. To ni sawa. Dong nyoro ne sande. I mean nyocha kawuono wasedonjo day to dong. Koro kagochone onyisa ni Tony owuok Eastlands kucha kia owuok kure. Pod nie jam Mombasa Road. Biro miye pesa omiya. Kanyaka nachak rito. Chakre Sunday saa 10 nyaka sani the guy is not picking up my calls. Ka text WhatsApp ok oduoki aneno status ge. Koro ng'ata ilani atime nade? Iwacho maber jogi ni kaendi aneno Mariandini ka ji te oling'. No ok ni ok iriek. Ineno ng'ato nyalo wuoyo kodi, ng'ato nyalo wuoyo kodi by the way mi ielewa. Koro waweuru ba wach nikech ng'ato be kiny ne moki to kwa ng'ato to koluwore gi experience moyudo miyo nyalo tame konyo ng'ato. Then reactions mag ji be nyalo medo hurt ng'ato molo kaka ng'ato is hurt. Koro wakungo winje ni tumpigie boss wake Ndiema. Ng'ama ni ka man gi namba boss ne ni online mondo gochne ka wan ka. Area among these people chogo Nyachali, Felix, Juang, Marian, nani akona namba yao? Omari. Maybe Omari. Ann mwenye amesema wampigia kwa nayo. Hata shika. An kipacha wuon. Ka ng'ato taber makusimo. Mano minyiso ni pok oyudo. Koro kita horuok nathiwa. Beda gi horuok. Lakini si ushike Inano unasema Felix. hujapata. Felix. Inano pesa no. Kapok aoro. Apenje monyisa ni en gimodhi ting'o godo sound nikech ang'e ni ei thum kanyo dong. Pesa ka gisetieko tich. Dong sechege magigoyo kwan. To pesa nano kaponi notiyo kanyo. Dong is among of the expenses money dhi golgo. Yeah. To nen Ajuang piny Junior karibu sana. Juang osechopo. Ajuang ni ka
adwa ni oketi gine news makiny. Sande no. Ng'ama drop ne Ajwang mondo Ajwang winji gini. Sande manyoro ma kawuono mande. Kawuono wane Tuesday koro. Dongo South Sabilo serom. Aneno ka ji donjo kaendi. Justin ni chalo na mage an nya Joseph ya. Justin wacho niya. Justin ing'e an nya Joseph? Justin wacho niya. No, Justin no story no. Ne chieng' Saturday. Tony no nyinge en be en Tony. Obiluonge ga ni Tony. Ogochona. Tony ogole. Koro ibedo specific. Ng'eni kiwacho ni Tony to ng'ato nyalo paro ni Tony Ndiema. Koro iwacho ni Tony ogonde. Let me use the name Medusa. Matiyo ka Tony Ndiema. Medusa nogochona. Ni gidwa ting'o sounds ka gidhi kuma gidhi perform. To gilemo 2,000. Aorne pesa no. Gotieno ka gitieko show, sama gigolo expenses, gidhi golo pesa no. To orona gotieno, ama kiny gokinyi kapok oromo saa 2. Tabanyise ni pesa mineno golo nini en part of pesa mar tich. Koro ka golo ni godo, tem matek kinyolna godo saa 2 mineni wachono. Nikech koromo gimoro saa 2:30, adhi goyo fuel, nitie jok matero negi fuel dhi goyo pie buru. Gidwa tigo. To awinjore ma orone pesa kiro safi nikech owacho ni konya adhi duoko ni. Ng'en ng'ama wacho ni konya adhi duoko ni opogore gi ng'ama wacho ni konya amoko. Iwinjo? Yes. Ng'ama donjo ka gi koko no. Koro kaseorone pesa no, Sande gokinyi kochopo. Atemo gocho ni simbe nok donji. Agocho ni simbe nok donji. Karomo gimoro saa 4 kama aneno ken online. Oketo status. Aduoke status kanyo. Oro na message nakutumia pesa sai. Arito okaneno. Koro bang'e ochako nyisa na miye 20 minutes. Ka gocho ne that 20 minutes okona ni orito Tony Ndiema ni Tony Ndiema ema orito pod ni e jam Mombasa Road. Arito karomo gimoro saa 9. Achaka gocho ne. Okona ni Tony poko chop. Takone ni Tony poko chop na to pesa ni awinjili ni oro na go saa 2. Sani en saa 9. Koro untiju dhi mbele upango anto mara uchung to nang'isi ni pesa no en pesa magolo part mar tich. Mbona unifanyie hivyo? Koro are saa 9 no nyaka sani ok omak simba. Online to entiere ma aview nyaka status ge ma reply ka penje wach pesa no e status ge go a reply. Okoduoka. Justin, mambo, tumerudi tena hapa. Omari Nyash, sasa? Niko poa mrembo. How are you? Okay, I'm good. And Justin, unaona, okay, Omari Nyash, si poa kama mtu anakopesha mtu do, alafu kitu wasi ni kwamba hashiki simu. Afadhali ashike, then aseme sijapata, ama nangoja siku fulani nipate. Unajua mtu asipo communicate ndio inakuanga was juu wewe uko na mashida zako and he's not communicating at all. Sasa niko na namba ya pianist wa Tony Ndiema. Kesho nitamwambia fungue live na akienda na jua ako karibu na Tony Ndiema kabisa. Akienda live namba ya nani? Alfred ama hapana ya Mato. Mato, kwa sababu nilikuwa nadhani unataka kusema Ukinyo juu Ukinyo pia alishatoka. Mato ndo hapo. Na why don't you do us a favor Ann, cause najua Mato saizi bado wako online. Hata ningekuwa na 2 phones I would just call. You know, I would just call, but me niko na simu moja. I have 1 phone. I can't call now, right? But now I wanted somebody that maybe is in a position of maybe having a contact to call, because what I know, they cannot pick the call of this lady here, so that mtu asikuje kuseme kuwa sijui walikuwa wanasema hivi, walikuwa wanasema vile. Why don't you just do us a favor, akiishika tusikie vile anasema,
if you can call him now. Hebu ni sawa. Acha nijaribu. Hebu jaribu tu. Jaribu. Ajwang Junior. Antie makare umaninyacha kaindi. Machiegni. Erokamano ahinya. Moko kaindi bende uwachi weche moko ni okebe moro chal kagima bende olal gi omenda nyadende ni endi ma kore lach. Yes. Abiro ka mondo wang'e ni to en Ni ma bende timore e mbui nyadende ni Koro tayuagore mokalo. Koro where information en ni omenda en 2K to badi ni iluongo ni Tony Ogonde kata mong'ere gi nying mar Medusa. Otiyo ka Medusa. Medusa. Profesa. Koro nobiro to wacho ni alo Jipanoran karibu sana. Nyako ni wacho ni nokone ni pesa no iduoko ne on. Niduoke on? Nidhi duoke gotieno Saturday ama kolewo to asubuhi Sunday by saa 2. Asubuhi Sunday. Duoki juu si Koro poa. sani ka lady ni gocho ne toko Maxim. Koro wacho ni mae. Une mayudo uka bwana. To Une jo Maxim luongo. to wachi Have you tried? leo na buy airtime ya nimpigie. Sawa. Usijali. No problem. We are just chilling. We are waiting for you. Now Ajwang Junior. Yes. Koro pesa nen 2K no le ni dhi duogi just a night. The following day ni duoke. To koro sani ng'amonol. Ng'amonol pesa ni koro chal ka gima ok Maxim. Iluongo ni Medusa. Tony Ogonde. Medusa. Chal kagima bende oketo ni sani koro yuagore malich mokalo nikech otamore duoko omenda go eki manoole kanyo odiochieng'no. Come on. John is taking notes. Chogonyo chalbe wacho ni embe 30K ne ng'ato. Joja watu seche moko be dwanyorega lakini ka singa Mbaka dwach. advantage mar muono ng'ato kama kindness ya mtu nitiere ga moko iwinjo nitiere but I'm sorry to say this moko ga joka nani okot jarapogi kuna siku alikuama and they called me and I helped them the following day asubuhi kapesa noleo negigocho na giwegi hata sikuwapigia wakaniambia ok gine ka gidhi oro na pesa no amigi gimoro 3 days watanitumia pesa walinitumia hiyo pesa after that 3 days 10K winjo kuna kusaidia naenda kurudisha na kusaidia nimekuama koro ma onyisa mimi nimekwama hivi vile mimi nimekwama onyisa ni gidwa dhi ting'o sound gidhi go kama show dhi bedo koro akoni gigodo sama igolo pes expenses ta gidhi duoko na godo koro sim rachne ni sim ok omaki online entiere. Shida mar ng'ato ni sama odwaro kony to en ga very politely kendo biro mos but mondo miyo obed serious gi gima owacho koro inwang'o ka ywaruok dhi bedo bang'e. By then nampigia huyo pianist na namba yangu ingine sasa sijui kama hata naijua na namba mpya sasa asiposhika acha tusubiri tusikie kama atashika. Nyalo satebe no konto gidato. Steve Obe wacho ni ogine kanyo en biro timore nade?
Embo kwamo malich ma anindo kech gi dhako ot jowadu. An be yudna gimoro bende. Amano to pio marach. In ni nyombo kuong imany pesa kapok imanyo dhako maneno. Ajwang'a okwamo gi dhako no to konyo nade? Mano iluongo ni Steve kata okebe moro ma sani endi koro yogore malich mokalo bang' keto dhako gi odewo. Medo mana kwayo Kech nono. Aneno ka miluongo ni Crown TV wendo moro kaendi machiegni Crown TV. Yes, Ann was trying to reach out. Hata bado napiga tena. Hello. Mato sasa. Umelala ni Ann? Ebu kuna kesi ingine hapa. Eka nini loud. Sawa kidogo tu. Nakwambia sauti yako iko chini, hebu changamka. Nakusikia. Kuna kesi ingine hapa ya Tony Medusa. Dongiti yokode? En okaga like oholo osiepne moro pesa. Then okoduoko, owacho ni Tony ndiye ma onego chulgi hivyo to podi. Then okomak simbe nyakono. Koro nimekurich since na kujua naona na Tony Ndiema. Ngis Tony Medusa niya. Omak simbe Justin. Kapoko yudo pesa no, at least a communicate aseme hajapata atampatia siku fulani juu huyo msichana vitu zake ziko stranded. Ilikuwa ni ya business fulani pia hiyo do yenye alimpatia Medusa. Ni Justin mgani? Baby doll. Na baby doll hizi niambia. Maybe no kiabini ngatokani gi stress huwezi fikiria utapigia nani. Sasa okomako simbi baby doll. Mwambie baby doll anitafutia. Achani na hizo mambo zenye anataka kufanya. Mwambie atitafutie. To Medusa na duoko pesa. Alafu pia anaweza uliza boss kama ilikuwa ukweli kwa sababu saa zingine alichukua tu na boss ajui. Ipe njoni kosono kao to nindie makia. Yeah, inaweza kuwa na ilikuwa ni how much? Ni 2000. Kuna naitwa Gunde Medusa si nani Tony. Akia mimi niambia tu ni Medusa. Sasa sijui hiyo first name yake ni gani. Baby doll kwa wapi? Yako Bondo? Wewe sema tu hata nakusikia. Ako hapo. Baby doll ongea. Hello. Hello. Yeah. Mambo. Poa. Are you the one baby doll I know, or I'm talking to another baby doll? Justin. Wada jigo ni mimi? Ni Justin minge achiel no. Ni watu. Si mnaweza ni video call ama? Hata unaweza kuja tu kwa live ingine hapa. Upandisho umalize kesa na all. Sawa. Live ya nani? Ya Omari Nyash. Na sasa hii kitu mnapeleka hadi kwa live jamani. Mimi ndo ngangine na nimekupigia. Mato, toka hapa unanimalizia airtime yangu. Toka ukuje live. Mato be live kone. Weri go be live yawa. In be live weri gi credit. Haya. Sawa. Nacha tusikie sasa. Ajuang Junior bet ndiko mos. Bangwa kitabari. Odwa miwa habari ma saberio. Jago moro ma ikanie diere. Sane koro imanyo malich mokalo. Bang lal gomenda ma kore lach. Kanyadende koro Nyadendi miluongo ni baby doll. Baby doll kata nyathi doll na Kijaluo inaitwa Mano we ni Omari kata we mana ni Ajwang kata Crown. Yeah.
ni Tony Ogunde mong'ere gi nying mar Oledhi mar Midosa matiyo ne jathum marahuma e pacho ka endi midendo ni Tony Ndiema. To koro weche moko luoro bang' lal. Justin ameenda wapi? Justin ni kama ameshuka nini? Si nani ashukishwe kidogo Marian, since hata aongei na juu si Mato anakuja kupanda. Kuna space hapa akifika no problem. Hatafika hata nimemwona amejoin. Nani? Mato. Mato. Kuna space tu hapa ingie. Awuru. Ngamuoro wane. Anthony Panvilla. Lakini pesa natunya Crown kuduok. TV nwalanda kama. Crown TV ajuang nyakalan. We Crown TV ajuang kon gini TV magintiere ni temarach ma iluongo ni LTN ma tema koro rach mang'eny. LTN natari. LTN tema koro Luo trending nation. Inge gimosechope Luo trending nation inamaanisha lazima trend. Awura Ajigo wuoda Dori. Baby. Amoso. Bel mambo Yeah, wakao jatelo. Urugo line ndo nang'o yawa. Ng'ama wuoyo ok nind ahinya, inindo to wang'i moro iweyo oko matin. Ondi in makore rwaka ngolo maonge kiyo ni nyono ni wan kodi warugo kodi piny te. Sani biro ka ni peko sianda ni ng'ama wuoyo ok nind sani. To wow. Nyoro do nok wanindo kodi to ambe an ka ok akoni ni bed kata wei. In fact live mara nyiso ni ambo kadhe nindo. Nikech ok anya nindo kanyo. Donge rido ne jangware we mani jangware dhi chinji. Donge woro ka pod ngima. Ni jangware kona ni in gi pesa ria koni an gi 50,000 kora mi teni tera umoja. Okay, like I have 50,000. Ngato penye ni ati uko na pesa ngapi? I have 50,000. Achuli te. Omari in jiranda. Sawa. Wamanyire kocha kono to pong, but wamanya kono pong. Kwanza ba. La nyathi ma complain ni pesa ne olal, nyathi ni ahero ma serious. Elnago. Nyathi ni biro or request en piny kaendi. Na mistake gi iluongo ni Anya Joseph. Kara yudo ka ok en bwana baby doll okay. Baby doll nika baby doll dong kwa mondo ang'i ka mondo warwaki ka ikon jamani ka en ka mondo koro iwach ne ni to otimore na adere kako otimore. Akuja mwenlighten Mato. Mato we okoni kende. Wan nyoro nwa budho kodi e pap ma piny oru. Usikuje kwangu kikumu hivyo, toa hiyo mkono kwa nini? Na wewe dapo gani? Baby doll. Ni auru tuak. Microphone mari chaknwa. Koro, mama. Tuliongea saa ngapi na wewe? Hivi mio nyathine bulach bwana. We roko nyathine. Justin, babe, one live. It was on Sunday, right? On Saturday. On Saturday. Now, give us a story, right? On Saturday, nani no gocho na Medusa no. Ko gocho na to mokwongo nogocho na gi namba ma strange. To namba no nodwa chalo na gi ng'at moro kaniluongo ga ni Isaac. Nasega budho ko kawuo kode. Koro kamako to oluonga ni nyaukwala. Tanyise ni to penja ni ng'ami wuoyo god. Takone mandonga Isaac. Nia ok an Isaac Anthony. To kona ni ng'adane igochna wa aonge credit. Tang'ado tagocho negi simba mar line mar Airtel. Tapenje ni in Tony man. To penja ni kweli nga gi Tony adie simbi. Takone ni ingeni ananja business. Ariembo business mang'eny. Tony be ng'eny ma save simba. Koro nyisa ni in Tony man. Ni an Medusa. Takone ni iwacho nang'o. Mabise budho ko kiwuo kodani ni ama moko kamoro.
tadwa ni konya, to konyno adhi duokoni, tapenje ni idwaro nang'o. Ni adwa ni ikonya gi 2,000 wadwa ting'o go sound watero kuma wadhi e show. Pesa no, sama wagolo pesa expenses gotieno, ang' naolni godo ama kiny gokinyi. Tanyise ni kawuono to weekend, pesa to kagol ga atimoni mana ng'uono, but tem kiny iola nikech en pesa mitiyo godo kiny. By saa ariyo njo be nasigoyo fuel, atero ne jomoko e site dhi goyo pi. Ni sawa, taoro ne pesa no. Saturday no gotieno niliongoja pesa sikuona. Kinyne gokinyi karomo saa ariyo, achako gochone, alikuwa amezima simu. Acho maybe agia kagiol we amiye time. Karomo gimoro saa 4 kama, taneno status ge. Tagochone gine audio call. Tapen to kare timo nang'o, to oro na mana message ni pole, na kuwekea hiyo kitu sai. Tanyise ni sawa. Narito pesa okaneno. Karomo kendo gimoro saa amiye kendo 1 hour. Ni miya 20 minutes aoro ni pesa no. Amiye 20 minutes mokalo gi 1 hour. Kachaka gochone, ni narito Tony pod ne ni e jam. Yo Mombasa Road kucha biro aoro ni pesa no. Arito pesa karomo saa 9. Achaka gochone omako. To ng'isa ni wawe aoro ni pesa no sani. Takone ni akora tigi mane yawa. Un tije ung'enu pango dhi mbele, anto tija ochung'. Jok ing'eni chung' rita. Ares kaka nong'ado sime no kagochone ok omak simba. Ashiki simu totally. Online to entiere kenda view status ge. Kaduoke status no karitimo nang'o daki olna pesa aniongeleshi. Ana blue tick. Oro. Mari Nash. Baba. Before story ni no the long, beni confirm gima samoro nitie kite jariyo gi mondi kapok idonje story ni. Ng'an. One live guy, then as like somebody can say ni awana dwano konya kumoro, right? Ok ni ati ni bane gimono wamoko ni live. No, we were vibing with friends, friends vibe, making fun, like something of that kind. Koro kopo ni ati mato kata ina yudi bwana takelo problem na you cannot say ni Omari ingi problem, we atiek live monda neni. It's like I pushing it away, you get it? Kore mono wa give a listening ear, iwinjo to an obiro wacho ni yawa we uru ketu gini matek an gi Tony ndiye maeni ka koro wuoya. Tony ndiye mapapa. Wan gi number pianist nyalo yude ta ango gochoni ta koni no we wacho ni ati gochone because nitie weche moko ma joluor ga ni ne giwacho kama gochni agocha kwa winjo makaber to bi ka otimre nade ojoin and it is good ibiro in fact it is the first time ma aneno lady donge koso Ase watumesha kuwa na wen manani we kiajine no giji mang'eny. An kata kung'eya to an it is my first time pok wabede personal conversation, right? Koro kamane kaka notimre kaka iwinjo na rate ni no. It is good ni boss ni ka Tony Ndiema has joined. Thank you so much Tony for joining. And I was also telling the lady niya ineno ka an atiyo gi ng'ato anyalo tiyo gi ng'ano kaka ngas iwinjo anyalo wacho ni bwana konya because dong boss to nokiwuoyo ni wuoyo gi ng'at tiyo ne boss iwinjo koro ng'ama tiyo ne boss no be nyalo tiyo gi boss nying boss ka ngas mondo mi oyud kako timore nade kako yudo gimodwaro bwana dong mano be timore iluongo ni wuda Nyako gunde no nyaka midusa no ne ka winji wuoya mago tena wach koro emomiyo nwawacho ni koko mag simu to ogochni nwapa kata ni in machiegni kode mondo imiye kata simu koro it is good ni gibiro they send request in fact not they ng'ama idwaro maduong' dong en midusa owach ang'o miyo komak simu nyako ni si vizuri nikech sama nimiye pesa ne gocho ne nyako ni dier otieno kodwaro pesa no then kosemiye
okomak simu. Anafaa kushika simu na aseme nisijapata ama sijalipwa ama ngoja siku fulani nitakupatia hiyo pesa. Lakini sasa venye ako hapa amwambie Justin amlipa pesa yake lini juu kaka ng'ato ana sacrifice kupata pesa. Gima neno ni watimo mari. An, We alor peny muda ashaka kupata pesa. Pesa ilikuwa ya kazi. Project. Bora iwe ni ya kazi ni nini, pesa ni yako and you have the right to claim back your money. Unaona? It's your money. Na alikuomba kwa uzuri kampea kwa roho safi. Ann, please afadhali. Sasa tufanye hivi, hii story ishe. Nani Justin? Nashuka na call nani Ogunde. Hii story nisisikie hapa live please tafadhali. Odiero ni down. We are gochne. Sawa. Mimi nitakupigia ni make sure hiyo pesa ile. Baba ne kiko bed mar threat ni ati ni kika winj gino. Ingeni ngato kokelo gimoro bwa ajigo ne we pogra kodi matin. We golo duondi mar wuoyi ni ati kika winje kendo to poko chule pesa. Unless ni ya ikele owacho ni ya na chulo pesa. Bwana we uru bedo ge threats moko mineno jitimo kanye mapogra go biji. Iwinjo ok ni ati ni kika skia to pesa ne be okoyud. Mago tango. Okiwacho ni bwana era kele owacho kama koro ko wacho no dhi chudo tiwacho ni ero se wacho no chudo koro kik wawinj gino. It is good. Ok ni buogo ji ni ha koro kik awinje no. Iparo no Gunde no nyalo biro kasani kata in ba. Okodhi biro la okichiw threat me marach na an ngama chiwo threat marach na mane momi apogora kata gi joma dongo ni ngato feel ni nitie duol moro ma kochiwo to dhi buok mondo koro idhi watch talk live ni na yudo ka giwacho gina simo gi. Oh, no, it's not that way. We don't work that way. Ok talk live. Gima temo wacho ni en ni walor agochni Ogunde mondo to kibuogwa ni koro kika winj gine live and ni uchungu oramo ng'ato somewhere, right? Otim yang koro chalni nwa discuss koro onge gimo tim in koro ibiro buogo wa then orum kik chule in kik winj nyeng no kik winj gino ni kik winj gino live. Kwanza huyo sijui ni medusa na waribia reputation. Kama Shaza alipi madeni, next time atanikwa tena hapa. Alipe pesa ya wenyewe. Mimi na alipe pesa ya wenyewe. It is not good. The other time ni ka ng'at matin otimo gimoro kopo ni ng'ato wuoye to onge gimarach, but ka ng'ama duong' moro timo gimoro tineno ka gima kori checho. Iwinjo the other time ne nyie moro nitie mayuak ni ati kia nocham pesa ne 100,000. Then nitie jok moko maromo koda e gesa to gi feel ni ng'ama okuote nyinge no should not be quoted anymore. Iwinjo ni ati kik achaka winj nyinga kumoro moro kitimo marach ma iluongo ni LTN nikech kata natimo marach. In fact samoro nyako ni ochako ng'amono ni kano wacho niya umari kulip gine yadh go wiye nang'o ni en chudo ma ji onyiera ni umari len gigo because I never knew. Iwinjo kasto penja ni awachi tako ni wacha ka en adieri momaka I'll change. Don kamane kaka ni chako nani wacha kupono maka I'm always the truth mate abiro kwa ng'uono kuma losi in ne waluongi ka mondo connect wa not to stop us mondo mi wawe gino shwali mano koro wakonyo nyako ni na nyiso gimoro achiel live kata yaw to Ogunde ok bi chulo pesa ka un live koro in usewacho weura manya gochne mondo at least ochul an ang'e kaka da wuoyo kode at least ashike tu simu mako simu malich dong but wacha kusema ati alipi kama tumekuja live. Pesa no bro chulo sije mano kwecho nwang'isi no kwechi obeya kwecho manono kwecho moko mang'eny go kwadwa odioti konyo to siko bro gocho ni sabiro gocho no kokwai kendo pesa dako no gocho ni mato nonge ni mato ok dhi miye in mimiye mato dong tiyo kode odok pesa wegi. But koro gima be awachinu koro at least midusa ni chami miye mana pesa diero tieno malich ni Omari ilikuwa Saturday mchana yawa Omari gina late na since ni Ogunde tiyo gi jatendwa ni koro ing'eni nying dhi marach mi adwa manyo Ogunde mondo at least agochne hata bini koko chudo
Tony Ndiema ma abiro odu kanyo od Tony Ndiema Tony weluongo nyinge. Tony Ndiema jakwako hiyo Tony sana. Ndiema was not involved. boss ne bro Eh, didak. En mane nyinge mawinjo kotigo kanyo ni kiano lewe gine. Didak. Huyo boss wake atadeduct pesa, si tabia poa. Boss an wake pia anamlipa. an Hapana. wewe Kinyang'na an can you stop it? kinyang'na bi kanyo, kikimi kinya bi Obama. Idwa ng'ota. Can you stop it? Omera bung'eni un live bwana. Kikana winji ka ng'ato wacho ni bwana mari yawa gini keto yawa gini dhi keti. Koro na kono nyaka nyako ni gima wacho ka ung'e ni gini obedo recorded okoni there is no problem. Koro ng'ama wacho gini ka kik ayud ng'ate inbox ando mari yawa gini keto kiena wach gimi ng'e ni piny te dhi neno sawa an ga kamano. Wach gimi ng'e ni piny te dhi neno and it will remain that way onge ng'ama biro ruche an page joma osegocho ga ni agol video no gimine wacho kokimer ka wi ler maler ikona na gol chi aya koro gire an iluongo wawachi ga ni truth mate ikete kaka wache no winje doti edi ka wacho ni Chonge gima wacho marach ni issue ni kulipa pesa mtu tu ilipo si vizuri. Unapata mtu ana hustle like mtu beshte yangu ananipigia simu hata katikati ya usiku nimsaidie, then nikimpigia shiki simu. It's not fair baida, si fair. Nyero sete osedonjo. Nyero sete Amoso. ber ahinya to ma bidhi nyeri adier. En pesa gotieno. Mayuake. En pesa gotieno man. Mayuake. Ma iyuake. Gini goyo mbaka. Awinjo ka an penjo nyawadgi ni to imiyo ng'ano pesa gotieno ni ng'ano kiano timru gana. Pare niya. Pare niya an. Yeah. Nitie seche moko ma ng'ato nyalo moko kata obed mana saa 8 motieno kata saa ng'ato nyalo moko. Togochi na usiku ati anajua sisi mtumia na nyiri monyama umie pesa. Kata nitiere jathum moro mane osegochona gotieno onyisa ni wadhi tich kamoro to tijno endo ok odhi maber. Yaki in gi pesa makama to miya. Dong naorone. Ng'ato kwamo ga pare. Aya, ndio. Maisha kina shida ne warit moro. Ajwang Junior, mambo? Pesa nato chula si vizuri. Anto pesa ng'ato baidha gima ng'ato tiyo ne matika alafu itamuri chulo. Ang'o mikwayo ting'e ni okinyal chulo. AJ, mambo? Anto gino be ok omora. Lakini pesa be ok mara kika huo mang'eny. Ajwang Junior. Yo comment section msinimeze. Mimi nimemtetea tu kama msichana mwenzangu juu si vizuri, lakini msinimeze tafadhali. Alafu pia bwanangu ako hapa kwa comment section anasoma, msiseme vitu mbaya mbaya. Ajwang Junior. Radhi. Ajwang Junior choka bari moko dwa kata wuoyo. Ajwang koso no senende microphone. Awinjo natema chanda matamre gi net mantie awinjo makare kendo asebo wach matin. Habari dhi golonwa sari. In ng'eni in radio 11 TV. 11 LTN Blue Trending Nation. Antie Nyero sate. Chal nade Kawuono kilendra mamit. Ang'o mok timre? Dong ne pok ochoko habari yawa. Doland gima pok ochoko. Ok iwinj koling. Justin Omari, Justin be olerwane. Chako miyo midusa pesa nade. Bino Justin be pok ilero no wacho ato gino be. Awinjo ka chuoya. Justin, lernwane wach mimiyo midusa pesa ni. Kanyo to pesa ni to nyaka duoki. Ko kamana bro dhi ka Tony Ndiema makenda pesa no to nyaka duoki, lakini lernwa in bende okibro kelnwa pesa ne an kosunu miuru kosunu no Justin kosunu miuru pesa era mani gi man penjo kinjaro openjo gi njaro. Nochamo gowi koso nochamo gowi to nofuliza nifuliza to kod chudo dong ni koso nitie kaka nitie. Omar Charlie Justin ok nifuliza to ok chudo, odwok pesa nowa.
De fuliza de bere bere An gima ng'eyo gi ji mang'eny, ing'eni jo mang'eny kodhi mielo ga thum mar ajawa, ichako ng'iyo gi jotugo mantiere e tim. Ok inyal ng'eyo gima dhi mbele i tim kanyo, ineno. Seche moko in imielo ajawa, influence mag jotugo, ineno. To ok ing'iyo gi wuon band. Koro mano e gima timorega, ok inyal ng'e gima dhi mbele. Seche moko en be en aena beste mar ng'ano kata ni nitie gima dhi mbele ama ang'o. Lakini ubeshte makwa ji pesa go kwa dua. Sami tiyo yudo pesa nono. Tony chule. Oduok pesa Justin. Anto ng'amoka okup Nyako. Ata koro gimokonyaga gi jogo. An jo nini gi te, karibu jo ajawa gi te, an gi numbers gi. An ng'ato dak kelna milago. Okwa, no, Mato ni koligi wake. Mbona kumba Mato anaomba huyu Justin? Mato dong wuoi wadgi. Mako ko chule gi bro gore yangu. Nyako ni bro kota bro chule gi sablenje. O chule Justin An keto prare no miwacho no chwanyi matek yawa. Pole. Omar, I was not intending Monta join live ginane a guest. Lakini. So gimomi I join. Yes. Kawura ayude ng'at ma very proud. Nyako ni ochwany nikech okonyo to koro pesa ne ok miye. However little it is money worked for. Ibinjo. To okinyal wacho threaten engineer. Crown TV mambo. Poa sana Nyero start. Tidonjo kiliet makata mos kende onge yawa. Stima weche okethore to koro mosi itieko godo. Koro winjo Omari. Koro bwana ni iloso kode maber and I'm happy. Ibedo ni kode frank. Okay, hide ingene jogi dongino kandiko kanyo gi bogo ge thuol motho. Jogo ero bogo ga ji gi thuol motho. Bwana kijana moro nobiro ira okona ni Omari. I just have an issue. Iwinjo kijana ni travel all the way kuma entiere mobiro ira Nairobi. Okona apenji ni issue en marango. Okona ni issue ne en ni negitimoga project moro gi studio moro kanyo. En studio ma is so popular. Joma dongo koro ni ogidwa ni ati gimoro amora madhi kanyo bedo touched. And this is a guy mabe pod chandore. Wacho ni ati negitimo videos madhi adek mano migi over 100,000 mar wer mar gospel. 100,000 ni jamani otimo shoot te oko miye kata siling we kata ni ati no ole kata ke 20. Then people are they are ganging up against me. Idwe charge just because nitiere gik moko ningo bed ni bedo addressed. To do bed Crown TV moro tipenyi mano ng'aw timango Omari teo maber inyalo address issue. Koro kopo ni ati ne wawacho gimoro ni ati truth kaka I'm calling myself truth matter. It should be to everyone. Across the board. Ok ni kopo no mako upcoming tinyalo wuoye. Komako the start kanya luor. No. Then money mommy I have fewer friends because I need no favor from anybody. Mondo mi I stand gi truth. Ingeni kopo ni atidwa favor kuom ng'ato kaka in kopo ni sponsor koro yudo ka mondo mi awache diri man kuomi bedo matek nikech idhi we timo gimitimo na. Well, ng'ato biro biro. Someone else will come. Iwinjo. And to you know gimi wacho mar jo studio ni it's very common nikech jogo threaten ji. Ni gitimo ni marach ni koro gidwa ni mondo iwach ni mago jok mokmul. Onge ng'at ma should be untouchable. Kidwa timo ne ng'ato marach, the same marach no imbe bed ready for it ni nyalo timni godo. Ok ni dwaro ni tim ne ji marach to in kik timni godo. Koro ka koni ging'iyo brand to ging'iyo brand to kigi frustrate ji. Protect brand nigi temo maber. Ok ni ati temo marach tipo iduoge redo ni ati bwana bing'e kuma nyono. Be faithful. Jiteo nyonolo. Onge ng'ama ni Koream. Kata ng'ama ni Koream dugo mapiny ka. To kati neg mana ji mano gima wacho ga pile niya. Even if you kill somebody, gikone
nimbe nyaka chieng' moro itho. Mano gima wacho ga. And ng'ato penje ga no mari bwana ino kiluor. An gima ng'e ni samoro inyalo protect yourself bwana ma idhi nyaka juoga muriti. Gachi maduogo negi. Gachi ema duogo negi. To be samoro. Tineno gimitimo ni Omari. It is very good. Ni okonego benia ni beda a situation whereby ni Omari can be compromised. Iwinjo? No, ineno Omari no bende kedhi nyiewo chai moro hotel moro to bende onyalo compromise wacho no kunyalo golo. Have a stand, however bitter it is, however bad it is, have a stand and speak the truth. Wan iluongo ni the truth matter. Donge yudo ka kata ng'ato goji e gweng' tiwacho ni ng'ano ng'e ma joma goyo. Ng'ano ng'e mana ng'ama goyo. An nyocha redo ne. An ok redna. Nikech nabiro Nairobi kenda. Ni koro kik achaka yud gine live. Gine live temono kare waloso ang'o. Gino wang'o ya. Okoro matin ni ine ma live ni ma koro neno ne rach. Gino wang'o ya seriously. Okay, ni pesa chato poko chul, but kiki yude live. Kare mano koro nwatimo ang'o? Kare gima nonego tim, as a gentleman nonego be not watch ni en pesa di. Iluonge ni baby doll. Baby doll ni koro namba to ori chando ng'ano. Aparo ni uyao live ni mar ninino. Mar pesa no. Okia ni live ni dhi mbele to mano mna gimodonje. Mano gimodonjo. And kokwanya konyo nyako ne, then nyako ni biro manyo help kumoro to wacho ni bwana Omari gini ka onge mana jok mo approach, and it is not good. Iwinjo nyiero seche te. Ng'ani ok wanyal tete yae. Omari explain maber. Kata kapoko wacho wach mar ni kika live no ginene. Wach live. Omari explain ne wadhi mbele gi live. To nyako ni obiro to ochako gi story. Ni Omari go be ginene. Iwacho nango. Yadh go wiye nango. Dongi explain ne mamit ndi. Maji onyiero ni Omari in gi gowi akoni no problem. Adier manyako mari nyise ni wacha ka en gimo mula tabro dok piny abro kwang'wa. Wacha. Aluongra ni truth matter. Koro ka en adier mondo onyo kuom ayie. An ka gimoro amora awinjo. Tingeni magi Omari explain te to ng'ani bang'e ni koro live no kik dhi mbele ugine ne mago threats maonge. Odhi kucho. Data nakoso mare mono nyiewo mondo simgo. Koro jawa kamae en gi powers mag biro threaten wa. Ong'e ni wan gi ji aina mage. Yaw. Odhi mabor kucho. Sondo dagi. Smile, welcome. Crown TV we yanyo sundu dagi. Away, I will be Mailongo ni LTN luo puonjiri ayanyi TikTok kadongi. Away, nyamama. Mos. Anayanyi na makomon mang'ato ng'e ni chieth guok. Mari do twangiyo go mari. Chieth guok. Mano en mos, mano to mos. An marwa. Ann? Yes. We're taking you smile. Smile. Yeah. Vipi? Poa sana. Umeingia kwa mjadala, umepata kuwa tulikuwa tunashughulikia mambo ya hela hapa kidogo. Ikabidi tuende juu kiasi, lakini tusharudi. Msharudi chini? Tusharudi chini. Bado tunasubiri kwa sababu najua kuna wengine ambao saizi wanapiga, yani wako kwa call talk tent, nyuma ya tent. So tunawasubiri warudi watuambie. Bora mtu akulishi, si ndio? Ante moredo bwana mipa maning'ani next ni watalipa. Yani yu chungwa kunayo hapa nyurani ya ngamolo pesa ni no at break no at break nyako ni yao. Omari pesa kwa vitu tofauti. Kuna venye analichezwa. Nafuuliza Sablenya.
akapata hiyo 2k. Okono godo ng'ato then ng'ato akimingi kwani pesa yangu wallahi wangesharudisha. Mimi siwezi waste time na pesa nimepea mtu na ni pesa yangu akiduokona. Ningekuwa yangu ningeacha. Mimi sikuachi pesa, sikuachia kia Mungu nitakupigia hata mara 20 urudishe. Mimi naacha. Anaomba kaputh to pesa kodua chulo. Sizongi kubishana. Indidhi donjo mane gine jela. Baby doll kama uko hapa ni inbox. Unasemaje? Would Dori kono baby doll. Baby doll, please kai wadon watie kishuni. Matuna itamesha pesa yake. Dokuri to kata ni jidhiki winjo case kiani kiase ngine. Dodhi adhi jela. Todhi odonjo ka ene jela. Ineno jela kumitwe jich. Ema dodhi odonjo. Jela. Hapana, mimi ningeacha. Mimi sijongi kubishana. Karambe ola nikopeshe uache. Mkopeshe Crown TV basi. Mimi uacha. Kare nyako mok duokne pesa ni mondo mi ambe doll onego mkikwama unyalo gochone baby doll mondo holo pesa. Ena yude ni holo ji sana pesa. Kikuduokne joja watu nakadua. Oyao bang. Mato bro godhogi omera. Abro nya mimi gori piny. Nikopeshe 5k. Na hiyo. Mato ni wera. Mato ni usiepa makati neno biro redo na live niya. Mato usiepa mara. Okonyalo bedo osiepi maloyo nani osiepne motegno. Ni chalo ni nekiriwore to gi hatu blake to gi were. Gajigo ni tontie wao. Ade nono bangma. Adaura ne drone kona atim nuna ni inspection. Mato. Kiki na nyinga. LTN Low Trending Mission.